Moko kuom jo bura kata jotelo mago mabende siro duond bura mano mar ODM, mago mabende itudo kod balo kod duond burano kanyo ka otelnegi kod Edwin SIfuna kachiel kod Seneta mano mabende en Seneta ma Nairobi kachiel kod migosi Osotsi ne ojorem chopo e romo mano mabende ne obagi kod duond bura mano mar ODM e boma mano ma Nairobi odichieng' mano makawuono. Romo maket koda mano ne otelie kod Laktar Oburu Oginga mabende ne okoni kata ne olero ni obiro bedo ka okawo thuolo mare mar mondo mi obed kod twak mano makende gi jotelo maket koda margo mar kelo riwruok kata achiel e duond bura mano mar ODM ka gi ikore ne yiero ma higa manyien. The parliamentary group meeting also endorsed the decision of the NEC to give mandate to our party leader to start the process of negotiation with other parties, with like-minded parties, starting with the UDA party, under the way the Central Committee and the NEC Committee, the NEC Committee approved. Parliamentary group also endorsed the decision to have the National Delegates Conference on 27th of March, 27th of this month, and from Friday, the party will communicate and give the 21-day notice that is required in law. The parliamentary group also agreed to receive the report of the 10-point agenda on Tuesday at a broad-based parliamentary group meeting that will be held at KICC on Tuesday.